En geno mara nyakwa Ramogi ni pod ichuo wang'i e wang' jowi mar Ramogi TV machiegni weche manyien ma ka gi kacha. Nyinga Milton Ochieng'. Jalup ogai mar obila Gilbert Masengeli okwayo doho ng'uono kuom rem chopo e nyim doho mondo ochiw ler kama rowere adek mane ichich ni obila nondhiyo Kitengela nitiere. E kuong'ruok mare e nyim doho, Masengeli nokwayo doho ng'uono kuom rem chopo e nyim doho kowacho ni kinde mabiro obiro luwo chik mar doho. Kata kamano, owacho ni ne ok en hero mare mar chayo chik mar doho mak mana ni nolero ni ne entiere tije mamoko. Olero ni tarik 3 mar dwe mar 9 higani manowinjore ochopi e nyim doho ne en oko mar boma ma Nairobi kendo ne entiere chenro mag arita Lamu. Kata kamano, onge ng'ama nonyise ni nonyalo luwo bura kokalo e yor mbui. Tarik 5 mar dwe mar 9 ma bende nowinjore ochopi e nyim doho, Masengeli owacho ni ne en chenro mar keto arita e gwenge ma Kadhwadh Nam Chumbi kama jonjore nonego ji 4 e kaunti ma Tana River e gino mane nenore kaka mar chulo kuor e gwandruok mar dhoudi. Masengeli nomedo lero ni tarik 9 dwe mar 9 manoluonge mondo ochopi e nyim doho owuon norem chopo nikech ne luwore gi chenro mag nok mar arita nyandwat mar Kenya kama kweth mar Al-Shabaab nomonjo tesend obila ma kaunti ma Wajir. Ne ooro jalup ogai mar obila Eliud Lagat mondo odhi e loye. Bende odiechieng' mane doho oyudo Masengeli kod ketho mar chayo doho, Masengeli owacho ni ne en e chenro mar arita e kaunti ma Marsabit kama jonjore nomonjo bas moting'o jowuoth kendo kworo magina e basno. Masengeli okwayo doho ng'uono kosingo ni obiro luwo chik mar doho ka bende okwayo doho mondo owene.